ede jalup jakom, ma most of the time jalup jakom mabedo maybe a vice chairperson kata deputy chairperson kawachon, most of the time en ng'at manyalo step into watch jatelo no kaponi gimoro time, nikech jogi en dhano. Chieng' monego bed no lande yiero ne ngima ok ong'ere, gimoro nya timre ne kata onya bet ni odich kamoro maonge gimonya timo, kaka oro ka ng'ato nyalo wuok mawach ni ngimane ok ne ni kama ber ahinya, yudo ka gimoro notimre ne kata ka poni gimoro ok otimre to siemo ko tuo bedo incapacitated to kaponi idhi lando yiero to iwacho ni you incapacitated, onge what is your mental state. Chik ok oyie ni timo gimoro ka pachi ok ler sechego, kata kes moro maki ndalo yiero go ma owach ni koro okin kata obed kata kes moro mar bankruptcy, ibedo declared bankrupt to in ema in chairperson. Ngima mar jo Kenya kata processes ma the country tingo konego bed ni bet gi chung, koro bet ni Chebukati noko nominate noko yiero deputy mare manya take over in case oonge kanyo, in as much as constitution noko envisage situation makoro oonge. Automatically out of good practice onego bed ni en gi